in kaka ni winjo mokwongo nitie list manogol ni in gi paro mari ni wuon ewi list mar ntiere inyalo mana chako kuom kono wani list mantie kacha motel kod Kalonzo Musyoka inene yo machalo nade? Cleophas agoero kamano ahinya kendo agoero kamano kendo ne nyikwa Ramogi chopo kae ma chienga mokwongo donjo Ramogi TV asedonjo Rural Media Services ndalo mang'eny lakini Ramogi TV ma chienga mokwongo machiegni daer wacho ni twak ma nyoland gi list ma nyoland nyoro amorgo kendo aneno ni en yo maber mar loso gima nyocha temo kethore e tend piny mar Kenya ni. To kokalo mano to aneno ka Azimio ni nyocha watemo timo gik moko ma samoro ok dhi maber ahinya lakini ok wamany yore mwadwa timo gigo maber lakini kama koro line makoro wadonje ni maneno ka Kalonzo telo mbele kachacha to makore gi Eugene Wamalwa go Piyo Wandai kotelo ne joma nitie od bura maduong' aparo ni twagne dhedhe maber. E weche manyocha wadwa wacho daer paro ne jo Kenya ni higa mokalo ne jo Kenya go kura ne Kenya Kwanza koluwore gi lendo manolandi gano ka jo Kenya nogo kura ne Kenya Kwanza ema sano otelo ne piny ni to deber kwa we Kenya Kwanza otim gima gidwa timo wane gima gidwa timo kuma gibo chopeno kik wakony Kenya Kwanza tich kech kwa konyo Kenya Kwanza tich to wadhi weaken ourselves wan onge gima wadhi timo wadhi bedo kwa dawa gwandore Kenya Kwanza kado higa achiel kada higni ariyo mondo ji odhi e mbulu kendo eka waparo mar ni onego watim rebranding mar parties wagi onego wa recruit members ani Kenya Kwanza wuotho kaluo giwuotho e dot ka dot giduongo gimanyo jok ma gidhi kawa ling kawiwa will dweche ariyo adek moko to Kenya Kwanza dhi lowa kata gi numbers e Luo Nyanza nyaka wachiew mwang'e ni tij political parties en manyo telo telo nyocha kwa yudo sani gimodong' en ni wadog chien to wamany kaka wanyalo yudo telo kendo 2027 problem mar cost of living Kenya Kwanza gimonyalo nyiso gimani otimo marach kako onego gitim maber gitima kaka nyocha gidwa timo manyalo bedo ni en adier ni twak ewi pek mar gima kik bede twak mantiere kaka onego bed mono tij civil society ok en tij ODM ok en tij Azimio ok onego bed ni mano gimoro concentrate go Kenya Kwanza kwa we Kenya Kwanza otim mistake magitim gin magibo manyowa ni konyo oru gi paro wa moko to sani wasayo gi kony watemo nyiso gi ni onego tim kama to gidwa winjo ok unyal chuno gigo koro jogi weuru gi tim mistake wang'eyo ni kochopo higa achiel kata higa achiel gi nus mabiro to gima dhi timore ni jogi biro manyowa nikech strategy moneno ka gitiyo gini ok dhi nyalore lakini bok wanyal kasore nikech loko garama mar gima ok en kar loso chae ok onyal timore gi dakika achiel nyaka bed dweche auchiel kata higa achiel koro waweyo gi uru wamiyo gi uru higa achiel moro mondo wane mistakes magidio ka gisetimo mistakes lakini sani wadog chien to piny Azimio nyocha wamanya ang'o to Azimio ni kama nyocha nitie ot mar Azimio ni ng'ato ka ng'ato nyocha okelo ang'o ere important partners aiye ka en ng'a to wa prioritize to inso gini in ng'ane nyocha kelo kama in wami position in idhi bedo kama in makonwa kama kotelno gi jatendwa Raila Odinga ero kama na kapok adhi rweno mantiere county ma Kisumu nikech embe